mag electoral colleges kipimo gi 223 mag Kamala Harris. Ombulu gi gin mag electoral votes kata jogo mowal mar yiero jatend piny, kendo winjore ochopa 270 machiwo thuolo mar bedo jaloch, kwan makoro nyaka sani Trump osekalo. Motelo ne ma Trump noloso e gwenge ma West Palm Beach, Florida, kendo singo machwalo nyime dongruok e piny Amerika kod keto arita makare moloyo te tong' duto gi pinyno. We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. Duol mochune ndiko jopuonje TSC oyango ni jopuonje 8 manomaki kitudo gi kuo mar penj ibiro mi kum poni oyudgi kod ketho. Director ma TSC e kaunti ma Homa Bay, Milton Oyugi, okoni TSC rito nonro masani dhi nyime ewi jopuonje 8 manomaki e skund secondary ma Pala Masogo, kendo koyudgi kod ketho TSC biro kaonegi ondamo mar chik. Okoni migawo mar somo ne osetero jorit penj manyien e skundno, kendo koro jopuonjre dhi nyime gi timo penj magi. Jopuonje 8 go igeno chopo e doho ma Homa Bay, kama idhi donjnegi gi ketho mar temo kwalo penj bang' kano magi tieng' wuok tich mokalo. Komishna ma kaunti ma Homa Bay Moses Lelan ogolo siem ne apisas marito penj ka okonegi ni mano yudi kodonjore e kuo mar penj tibiro luw godo dwaro mar chik. In the county, we have our officers working around the clock to ensure that these exams are taken seriously with integrity. We want to ask all our examinations officials, be they the center managers, the invigilators, and the security officers, their topmost priority is to guarantee the integrity of these exams. They should put in their very best to ensure that no shortcuts are taken, no monkey business are condoned within the centers. And arising from that incident, we have put in extra measures just to ensure nothing of a similar incident will occur again. We've replaced the center manager. We've also replaced the supervisor and all the invigilators who are suspected to have been involved in that incident. So the center is secured. So we want to encourage the entire public, in case they see anything within the community that is likely to compromise the integrity of our exams, let them continue being good citizens, sharing information. Anyuola moro mawuok e kaunti ma Bungoma ywago ratiro mar nyathigi man gi ng'ol bang' sikund secondary ma Siaka ne rem chwalo nyinge kaka achiel kuom jopuonjre mane dhi timo penj mar klas 12 e skundno. Kowuoyo e skund secondary ma Saika, Abraham Baraza ma en wuon nyathino wacho ni nofwenyo e sama ne nyithindo timo ikruok ne nyar nokondiki kaka achiel kuom jopuonjre mane dhi timo penj maduong' kata obedo ni gionge gi gowi moro amora e skul. Baraza wacho ni skundno notamore ndiko nyathine nikech ne gin kod luoro ni odhi duoko mean grade mar skul chien. Korka kore director ma somo e kaunti ma Bungoma owacho ni sa odeko kendo onge kaka inyalo kony nyathino gi sani. So juzi wakati shule zimefungwa kwa likizo, wale ambao wanaenda kufanya mtihani watahiniwa wa kidato cha 4, wiki jana mtoto wangu akienda shule alikuwa anafungiwa keti, haingii, anaketi hapo
akichoka anarudi nyumbani, na ni msichana mlemavu, ako na ulemavu wa mental disability, Down syndrome. So wakati nilifika saa hiyo saa 1:30 mimi nikatoka kwa nyumba, kwa sababu shule sika mbali, ni karibu, nikatembea na mtoto tukaenda shule. Tukafika shule, tulipata lango limefunguliwa leo, alikufungwa. Tumesimama hapo, nikampigia simu akaniambia yeye akuji, ni county director of education anakuja. Nilimsubiri mpaka karibu saa 4 ndio county director of education akaingia, na alipoingia aliniambia kwamba mwaka huu haitawezekana, mpaka mwaka ujao, mwaka kesho ndio msichana afanye hiyo mtihani, hawezi andikishwa, mwaka huu imepita. Jopiny kar dak ma Obunga e kaunti ma Kisumo wacho ni giol kod wach mar arita marochore kinde ka kinde alworano, ka koro giwacho ni gibiro kawo chik e lwetgi mar chiwo kum ma ne ng'ato ang'ata ma gibiro nwang'o ni rocho arita. Magi ne giwacho e kinde ma chich moseyangi kaka Michael Onyango Ochieng' mong'ere gi nying mar Oledhi kaka Jonyo ne ondhi kendo geng'ne tesend obila. Bende ginyiso doho mondo otim makare kendo gichiw kum mowinjore ne achije moyudi kod ketho mar rocho arita e boma ma Kisumo. Obunga ka wachako dake ko bunga en peaceful, to gima dhi nyime sani en gima ok wanyal condone at an inch, nikech nyithindo magowa ka maketho arita mar kwe gin nyithindo mantiere ka. Namba 2, nyithindo ma wantiere godo ka gin ma polis ong'eyo, to giweyo gi giwuotho, giketonwa kafyu oket moko konywa. Nitie joma tiyo kawainde, nitie jok maloko ohala mawuok tich saa 4, kafyu oket saa 3. Kowuok tich timake ni oyude kafyu, jakuo to we wuotho, nikech kochopo saa 1 nyoro jatich nabi okaka ogolembe makineno tinyalo wuoro. Watu wa bodaboda hawezi fanya kazi usiku, ukitembea tu kidogo mapolisi hizo na tochi zao wanakusimamisha, unaenda wapi na unatoka wapi sahi. Na hiyo usiku ndio unapata kuna mtoto mwenye ni mgonjwa haizi peleka hospitali kwa sababu kuna kafyu. Kama hatuwezi pata huyu kijana mwenye amewekwa hapa ndani leo, kama hatuwezi mpata, watoe kafyu. Watu warudi kazi endelee, watoe kafyu. Mondo mi odhi otere court, mondo wacha achiel ariyo adek. Nthindo gi giriwore gi machielo. Ibro nwang'o no kende. Gia Obunga, gia Manyata, gia Nyalenda, gia Bandani, giriwore ka ging'eng. Mamoro ni hapa no osewacho list joma gin go. Obila ma Kiseria ne kaunti ma Kajiado timo nonro ewi nek mar miyo moro manoyudi konegi e yo magalagala kendo ringre owiti e liare mar kar dak mare e otieno ma piny oruodo Jumapil. Nyaka sani achije 2 osemaki ka nonro dhi nyime ewi tho mar miyono mane obambi kaeto chwe ong'ad ng'ute gi pala kapok otho kaeto jwang'e. Ringre ne noyudi ka opedhi oko mar kar dak mare. Fredi Komondi miyo waler. E gweng' ma Olteyani mani Kiserian kar chung'ud bura ma Kajiado West, wayudo wede kod osiepe kapo ne gilit kod kuyo bang' nek makoch mar Rosoila mane oyud ringre ne e laro mar ode chieng' Jumapil gokinyi. Wachore ni jok mane otimo nek makamano ne ochopo e dalano gotieno kendo bambo miyono kapok ginege kendo jwang'o ringre ne e puodho ondamo matin ka owuok e ode. Nimestuka sana kwa sababu hiyo jioni yake tulikuwa naye, kabla tumeachana naye like 6 ya jioni alikuja akaniachia mtoto wake, akatoka akaenda dukani kutafuta unga. Hata kama alikuwa na makosa, sijui kwa nini alifanywa unyama kama huo. Lipot mar bero yango ni Ros ne otho banka ne ong'ad ng'ute gi pala, ogol wengene kaeto owe gi adhonde e wiye kod lwetene. Pala mane onege godo bende ne oyud ka owe kama nek makamano no otimore. Kuna cut ilikatwa shingo na very sharp object, na kulikuwa tena na other cuts on the body. Inaonyesha alikuwa na struggle na kushika kisu mpaka vidole zimekatwa. Kichwa yenyewe haina hii nyama yote, hii ngozi yote ya uso ni kama imechinjwa yote. Imechinjwa hii ya uso na nywele pia ikachinjwa, so yote ilikuwa skull peke yake. Pia hakuwa na macho na ulimi,
yote ilikuwa skull white. En tim ma oweyo jogweng' ni koda gi luoro moloyo to joma mine manek margi osebedo ka medore pacho ka. Kwa hakika tunaona it's part of the femicide that is going on in the country, na imetulenga sisi. We've been seeing in the media, hata kwa bunge imekuwa pale, na sasa tunaona kweli kitu inaweza kuwa mbali, lakini sasa imefanyika. Tuko na wasiwasi kabisa chungu mzima, kwa sababu wamama tumekuwa tukiuliwa, mambo inapuuzwa, unakufa hata uko Nairobi lakini leo hii ni sisi wote yani. We can't tell the cause of the murder, but investigations are being done. The people who are suspected to have done it, and they have already recorded statements. Nyaka sani pok ong'ere gima dine mi jogo neg miyono, ka obila osemako kendo ogeng'one achije 2 makoro itiyo godo e timo nonro. Frederick Omondi, Ramogi TV. Jotelo mag siasa, tendo obila kaachiel kod jodak mag counties ma West Pokot kod Elgeyo Marakwet oketo winjruok ma nyayo kwe kod achiel e kind oganda makono kaka yo mar kelo dongruok e gwengego. E kinde romo manobagi Chesogo e tong' mar kaunti 2go, jotelogo nokwayo rowere ma Kerio Valley ng'uono kuom rochruok mar arita moseneno ka gisingo mar keto maino e neno ni kwe obed e gwengego kinde duto. Cynthia Onyango miyo waler. Ng'ama kudho osechuoyo ema ong'eyo lit mar kudho. E nyandwat mar hoho mar okak, rochruok kwe osekelo negi songa kendo koro giwuok oko mar manyo kwe. Ma e kwe ma nyithindo kod jodak ma Kerio Valley oseywago bang' kuo mar dhok kod njore mamoko mako gwengego matimata, wach mane ochuno jotelo kod tend kanisni makono mondo odonjre kendo gine kaka gikelo kwe e gwengego mag hoho mar okak. Nimetoka leo kutoka njia ya Ror mpaka hapa, watu wako center wanakunywa chai. You can imagine mahali asubuhi ungeona mtu, sasa watu wanakunywa chai. Nimeleta shukrani yangu bishops na nimeleta shukrani kwa peace committee, niwaambie Mungu awabariki sana, muendeleze hii amani. Chakruok mar kelo kwe ne neno lit ma nyithindo kaloe kendo yiere ni gisekosonegi kuom kinde malach. When the children walikuwa naimba hapa, mimi karibu nilie kwa sababu nimekuja hapa mara mingi. Uwezi ona watoto wadogo. Hii nguo yenu bishop kumbe ni mzuri sana. Hii nguo ikipita white namna hii, hata mtoto mdogo anaona niko mahali pazuri, a safe place. Kumaanisha sisi kama wazazi ya hii watoto tumewakosea miaka mingi sana. Bishop, mimi nataka watoto wa Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana tusiwanyime haki yao ya amani. Ekelo kwe mosiko, jotelo gi osingo nywando wach Nyasaye mondo konygi e loko kit rowere kod jodak. Serikali kuu imeinvest ya kutosha, serikali za kaunti tumeinvest, lakini kumbe tulikuwa tunakosa spiritual guidance. Gavana ma Elgeyo Marakwet, Wesley Rotich, elo sirikal ne okwayo rowere duto ng'uono kendo kwayogi mondo giriwre kod sirikal e kelo kwe hoho mar okak, wach mane osir lwedo kendo singi kod gavana ma West Pokot Simon Kachapin. Vijana wetu wote wa Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana, West Pokot, hata kama wewe umekasirikia sisi kama viongozi ama kama serikali, mimi nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali zote nikuombe msamaha sana. Kama uko na hasira yoyote kwa aina yoyote, tunataka tukuombe msamaha, utusamee, ukuje tufanye kazi ya amani pamoja sisi wote. Na mimi nataka pia niahidi kama gavana wa West Pokot kwa niaba ya watu wa West Pokot kwamba sisi kama viongozi tutashikana pamoja kama vile tunashikana ile ya Kapsait. Ote bende ochiwne jotelo duto mondo wek kelo tungni makelo nek e kind oganda. Nafikiri na viongozi wote kwamba haina maana uwe ndugu yako, uwe dada yako, uwe mwenzako. Sisi wote ni binadamu. Tukanye watoto wetu kabisa, wale wadogo, wale wanakuwa, kwamba haina maana. Tujenge katika maadili yale mazuri. Nilisema ile kitu nataka niwache hii eneo. Hata nisipowacha chochote, mimi niliomba Mungu tu unikubalie niwache amani, hata nikienda retire bora amani imepatikana, that is enough. Jotelogi bende ne osingo jiwo tiegruok e kind rowere kokalo e chulonegi omenda mar somo, e kunde tiegruok mondo konygi yudo tije mag lwedo manyalo konyogi e ngima manyime. Ujuzi utakaa nayo mpaka Yesu arudi, mpaka ifike masiku yako.
Lakini bunduki utabeba tu siku mbili unachoka. Alafu ukichoka haujui kukimbia, maisha yako yanakuishia hapo. Lakini ukipata akili na upate Mungu, mambo yako makwisha. Ama tunagani? Sirikal bende ne osingo mar riwore kod jodak makono e kelo kwe, ka gikwayo jotelo mondo opim weche ma giwacho, ahinya to mago manyalo kelo tungni e kind oganda. Going forward, tuseme amani imekuja hapa kwa sababu Biblia inasema katika James 3:6 na kuendelea hapo mbele kwamba ulimi ni moto, na viongozi wetu ni vyema tusingatie mambo ya amani hata tunapoongea. Cynthia Onyango, Ramogi TV. En fuong'ruok ne jok mamine mapek mawuok e ward ma Olol Masani e kachung'od bura ma Murae Dukir e kaunti ma Narok bang' gavana ma kaunti no Patrick Ole Ntutu yaw ayanga od thieth mar Ol Masani madhi konyo mine mosebedo ka hawo thieth mabor go osiptande manie alworano. Koloso e sach yaw ayanga od thieth no, Ole Ntutu nosingo mar bero apeyni makono kendo bero som jopuonjre, ahinya to mago mawuok e anyuola modhier kokalo e chwalo negi basari maromo siling milion 5 kapok higani orumo. Gavana Ntutu kod jaod bura ma Emurua Dikir Yohana Ng'eno okoni gimedo tiyo kanyakla e kelo lokruok ne ngima jodak ma Narok. Karibu. Gavana juzi walikuweka kama number 1 kwa mambo ya maendeleo. Na sisi wenyewe ndio tunajisemea kwamba ni ukweli. Kwa sababu kama sio ukweli, hiyo hospitali ilikuwa wapi? Kama sio ukweli, ile ECD tulifungua hapa Meregito. Kama sio ukweli, ile ECD tumefungua kwa area hii yote na hata yenye tunaendelea kufungua kesho mpaka hospitali yenye iko huko Takitej. Mheshimiwa Governor, will just tell you, we want to congratulate you, we want to thank you. Hiyo hospitali ambayo mumeona tumeweka equipment zote. Nafikiri mumeangalia hakuna equipment ambayo inaweza patikana Nairobi Hospital ambayo hapa hakuna. Kwa sababu tunajali watu wetu na hatungependa tena waende mbali ati kwenda kutafuta mambo ya kusaidiwa kama hasa wakina mama wakitaka kujifungua. Na nafikiri hata nyinyi wenyewe mmejionelea. Odwa mar kawo weche manyien na tiyo matek mokalo kendo waikore mar kelo ni weche mamoko manyien e chenro mar ang'ich welo koromo saa 1 kendo e chenro machielo mar oimore koromo saa 3. Gisani oriti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor.